Okwan wele pawne. Sani koro giwacho ni un jo ODM rito chik mar mesa. Okwan wele pawne. Ana wuon wa observe table manners talk ni wakondon tiyo gi teko mang'eny mar kuom joma gine. But one, nyaka wa understand ni there is also a balance. A balance must be observed. Okay. Jakom to nyicho wacho mabenda siro ni we cannot have a country ma jio the gine ma the lose country, but at the same time we can also not have shoot to kill orders makori nego jite. Aparo ni a balance must be struck. Okay. A balance must be struck. Ma we allow people to enjoy freedoms magage under Article 37, but that also must be done in such a way ma we do not have people madwa achieve agenda machielo hiding under the freedom under Article 37. Jigi kuponde Article 37 negi ng'anyo to kare gen gi timbe gi moko ma richo magidwa gi tim. Gimoro ma joka noko timo mano ok gi achieve a palace kuma uwecha. That ungovernable state manidwa tim godo lokruok moro through dirisa machien. Kik bed ni ma e pondo ma ji oponde tok gini. Yeah? To inyalo neno ni kane wadhi wasudo chino wacho ni gini okel lwenjwa jogi gik solwa e gini. Koro ineno ka kundi mamekwa gini ne onge. Koro gini ng'isi ni gini en agenda moro achiel to wa komoro achiel to wa e bath Kenya konchiel. So gini ng'isi ni gini en gimoro ma an agenda moro ma was not achieved e thuolo mar ginecha. Koro idwa dir gini ni jenzini. Jenzini entiere kata wambede wan gi jenzi e kundewa. Yeah. So I think that the balance manyaka wa strike and number one, kanitiere legitimate reasons and claims ma jidwa the street. Serikal mondo provide a safe path and avenue kaka jinyalo timo demonstration gi ng'anyo margi. And if those parameters oket maber, japiny ma genuine cha ubiya to timang'owa ong'any kendo mondo o make clear ni ma e gima inyowa momiyo wang'anyo. To moro ma ji biro to pondo e tok ng'anyo no for ulterior motives, midhi kori dwaro wang'o godo police station, idhi siemo godo wang' police. Aparo ni kae momiyo kori neno kuma dhok ne nyalo pusore. Kech ng'anyo moro machielo bende naneno kane dhi biro kacha. Ng'anyo machielo mane dhi biro ni police owuon ne dhi ng'anyo to wacho ni kare kibro wewa ni japiny biro to nyoro wa kama to kise dhi itemo geng'o kati protect to ini wuon ibro dong on your own. Idong kendi. Inyalo dong kendi. Koro aparo ni chich moro noduogo bedo ni ng'anyo moro nyalo biro ma jogi odhi step aside wa kare mondo gi wang'e mondo okethre. To wang'e mondo ikethre no ne dhi lead into anarchy. Another step of anarchy. But I don't think it had reached the point but that now requires for us to